gilala oganda nyikwara Mogajwang nong'e kaka oganda ma wigi otimo jere, oganda ma ka odonje buk to ne igolo negi osimbo, oganda ma ka oponi gin jogo ma kanodonjo kamoro to gin joma wigi ler, nyiso ni buk negi chamo ma gilok ng'eye. Weche nitiere ma bendo osedonje, nitiere piem ma osedonjo ma ng'ato dwani mondo mi otim gimoro nikech oneno ka nyathi jirani moro notimo, watne moro notimo, koro wacho ni an bende adwani abed kaka ng'ane. Wanyalo wacho ni kopo ng'ato, kit tiegruok kata somo ma ng'ato timo, bed ni ng'ato odhi e mbalariany, odhi e kuonde tiegruok madiere miluongo ni tertiary institutions, kata odhi e kuonde mag tiegruok mag tije lwedo. Wacho ni adwani mondo mi abed mana jasitima, adwani mondo mi ang'e tudo waya, adwani mondo mi abed ng'at maloso en engineer ma agero kata mana udi. Gik ma kamagi gin gik ma samoro diponi osemiyo wamedo dhi nyime kata ogwenyowa kamoro nikech kopo gima ng'ato en. Odhiambo ma kawuono nyakwara Ramogi, an kod mor ahinya mar rwako kendo Dr. John Oluoch. Dr. John Oluoch en director mochung' ne weche mag ng'iyo kaka imiyo jopuonjre thuolo e yiero tiegruok mopogore opogore kendo ketogi e tiegruok ma gikwayogo kaluwore kod rang'iny mar teko mar duoko margi e sikunde mag sekondar. Parni nyithindo ma gin jopuonjre mag klas 12 dhi timo penj margi kochakore dwe manyien. Nyiso ni koro waikgi e yo makare, ni koro gidhi mondo giyud tiegruok bang' somo mar sekondar, gibed gi ng'eyo ni to yo mane ma ginyalo luwo, ka ok gikopo ng'ato, ka ok giywak kendo gikun magikuno koraga chiemo ne jonyuol ni an ka ok anyal timo kos ma ng'ane otimo, to an koro dalani ni kata koro adhi adag kamoro kata wuog adhi amany tich kamoro. Nyakwara Ramogi, gin gik ma samoro osemiyo jonyuol pek. Ndikna e namba 33600 miya ne penjo ma in godo nikech an ka gi director mochung' ne weche mag keto jopuonjre kalure koda kos ma gikwayo mondo gidhi giyudie tiegruok ka KUPS, Dr. John Oluoch. Nyakwara Ramogi, wan kode ka machiegni e studio mar Ramogi TV kendo Dr. John Oluoch, kendo kawe thuolo ni mar moso nyikwara Mogajwang. Ng'eni gin gi penjo mathoth ma gin bende de giyer mondo mi migi e ler. Akawo thuolo di mar moso nyikwara Mogajwang ni oimore uru odhiambo ma kawuono, kendo agoero kamano kuom luonga mondo wa tim weche mwadwa timo sani mag kelo nonro e weche mag yiero courses. Yiero courses kinde ma chon chien yudo ka nitiere gimoro mar akwede moro manobedo kata ma yawa ne nyalo wacho ni nyathi ka samoro yudo D-, oyudo E, oyudo D plain kata oyudo D+, to ni wacho ni en nyathi ma ogore piny kendo rem e sikul, ma samoro janyuol koro bedo ga chiedh nade kanyiera koro luwe. Nyaka gie sani duol mar KUPS ni mamiyo jopuonjre kuonde mag tiegruok gi kit tiegruok ma ginyalo kawo sama gidhi kuonde tiegruok, bende nitiere thuolo ma imiyo jogo moyudo grade machalo kod magi ka wachako gi kanyo? Nitie thuolo mimiyo ji te motimo KCSE. KCSE kitimo tinyalo yudo A kata A-, kata B+, kata B plain, kata B-, kata C+, kata C plain, kata D+, kata D-, kata E. To grades go te kiseyudo to nitie kaka oyieni yiero course nikech ng'ato ka ng'ato nigi kama donje morome. Koro jomoko moyudo A chakre A plain nyaka C+, gin gidhi e university mwaterogie. Jomoyudo C plain to gi C-, gin gidhi e institutions to gitimo diploma. To jomoyudo D+ gi D plain nyaka E, gin ginyalo timo craft certificate kata artisan courses. Koro en adiera ni gimoro amora ma nyathi oyudo kosetimo form 4 orome yiero course mondo dhi otim course e college moro amora mar sirikal. Kamano. Nyaka gie sani kana wago mbaka oko mar studio ka ne wawacho ka oganda wa gin oganda ma ong'ere kod weche mag somo, kendo ka inyalo ting'o simbo kata ki igolo kondo ne oganda, to oganda luo ni nyalo gol ne kondo kaluwore kod lony mar weche mag somo gi ng'eyo mag gik ma gisomo. Nyaka gie sani jopuonjrewa ma koro dhi timo penj mar klas 12, ang'o ma wanyalo ng'isogi kaluwore kod hie dwaro mar bedo e course kata tiegruok makare? Gima wanyalo konogi, gidhi chako penje dwe mar 11.
to gibiro time nyaka dwe mar 12. Koro mokwongo wakaw thuoloni mar wish gi success e penj ma gidhi timo nikech gisebedo e skul higni mang'eny. To sani kaka KUPS nyocha wase yawo portal mondo gi apply mar ne courses ma gidwa timo ka gisetieko form 4. Koro portal no wayawe kamano, obro dhi adhiya koyawe kamano nyaka dwe mar 11 tarik 30 eka walore. Koro nyaka ne wayawe tarik 19 dwe mar 9, nyithindo mane skul tudore gi jopuonjgi mag career teachers me skul to gi principals to konyogi kaka ginyalo yiero courses moro ka moro, level moro ka moro, mondo ka gisetieko penj ma duoko sebiro kaeto koro watimo negi placement kuonde sirikal. Kamano nyaka gi sani oganda wang'eyo kaka samoro gin siso mar somo bende wang'eyo, pek mar ngima bende koro donje. Gin ang'o gini minyalo wacho ni owinjo bed ni japuonjre ng'iyo seche modwa ni mondo oyier course? Mokwongo jopuonjre moko samoro nyayudo yiero nying sikul ni an adwa dhi e mbalariany ma Nairobi nikech owinjo ni uma mar mbalariany ma Nairobi. Samoro dwa ni mondo otim course moro nikech owinjo ni ng'ato notimo kata oneno kata ong'eyo ng'at motimo. Samoro nonyise ni mane mwinjo bed ni otimo, ka en owuon to tekruok mare gi nyalo mare samoro ok chop kanyo. Maendi nyalo nyiso japuonjre machal kama gi janyuol mare ang'o ewi samoro courses kata tiegruok mikawo machal kamago. Owinjo bed ni iyiero course, ok iyier skul midhi time kata college midhi time, nikech gik mang'eny nitiere, weche mag pesa be nitie, weche mag kuonde dak be nitiere. To sani bende sirikal oseketo colleges mang'eny kata e gwengewa machon colleges kata mbalariany chon ne onge. Koro ng'ama wuok e gweng' onge tiende mondo ohanre nodwa dhi e college kamoro mabor ma samoro pesa modhi chulo go ot kodak to gi moidhogo mtoka to gi mag chiemo makogo eko ng'eny samoro molo kata fees. Koro sani encouragement ma wamiyo jowa en ni giti gi colleges machiegni kodgi ma sirikal osegero, nikech education ma gidhi yudo kanyo kata ka bin tiegruok ma gidhi yudo kanyo bera nikech gin kuonde sirikal to kendo osepuodhgi mondo gi offer courses ma gi offer kanyogo. Koro ken nying sikul kata nying college mwayiero, wayiero course mwadhi timo moromore gi performance mar nyathi e KCSE. To kendo course bende ma kong'iyo mbele to biro bedo gi chiro manyalo miyo oyud tich kata manyalo miyo en owuon bende oti gi lwete gi skill moyudo sama notiegore no mondo ondikre self employment. Course mage manigi chiro kanyalo penjo no kamano? Courses te nigi chiro kaluwore gi chiro midhi use. Kene ka chich dhok bende itere mana jamni, to kitero mtoka e chich jamni to ok ibi use. Koro ntiere courses ma technical sani ma samoro waluongo ni TVET institutions. TVET courses gin gibeyo nikech iyudo ka nyathi kosesome to obedo gi lony nikech skill ma oyudo kanyo. Koro obedo gi lony ma ok ni ng'at mabiro dhi adhiya ka duong'o offices mag ji nodwaro tich. Onyalo timo course moro ma to kotieko to mondo mi odhi oduong' no koro go lam no dwaro mondo ndike to gimosomo cha emodhi timo. Koro mago bende courses wa encourage sani nyithindwa mondo dhiye. Kamano. Courses manyalo miyo ng'ato tiyo gi lony moyo somo e tiegruok mare. Yeah. Samoro oganda penjo ni to gin kuonde mage minyalo yude kuonde tiegruok machalo kamagi, nikech kiwinjo kata king'iyo to samoro iparo ni gin kuonde maboyo. Kapo ni moko nitiere machiegni to samoro nying gi bende osebedo marach ni nyathi modhi kuondgo gin nyithindo ma samoro norem gima chalo kamagi. Ere kaka inyalo gol wach mar stigma kata akwede moko e rang'eny moro e pach jonyuol kod pach jopuonjre ma koro dhi timo penj mar klas 12? Kar tiegruok moro amora mar sirikal tiende ni oseng'iye monone mopuodhe ni en gi facilities kendo en gi jopuonj kendo en gi gik midwaro mondo offer course mebedo offered kanyo no. Koro sani wane counties waking'iyo gi te kata ka in Migori County nitie university kanyo, Homa Bay County nitie university, Siaya County nitie university, Kisumu County nitie university.
Polytechnics bende nitie, national polytechnics, institutes of science and technology nitiere, TTI, technical training institutes nitiere. Gigo te wan godo sani e counties wa ma chiwo tiegruok ne jowa. Koro onge tiende moro ng'ato dhi mabor ni kodhi yudo skul maber kata dhi yudo kar tiegruok maber. To sani gigo wan godo e miechwa sani. Kendo nyithindwa nyalo dhiye ma ok ochulo pesa mang'eny ahinya nikech jok ma watero kuondego kaka KUPS yudo sponsorship mar sirikal. Kamano. Nitiere penjo mosechako donjo kamano kaka nakwayo nyakwara Ramogi ni ma en thuolo mari mar penjo kata wuoyo gi jalony ma ochung'ne keto jopuonjre e tiegruok mawinjore kod nyalo margi. Bende nitiere kaka KUPS bende keto miyo thuolo jopuonjre e sikunde mag ji giwegi kata kuonde tiegruok mag ji giwegi, nikech samoro ma en penjo ma ng'ato wacho ni an nadwa ni mondo mi adhi e kar tiegruok nikech kata mana mbalariany ma koma wan go gin mag ji giwegi. To KUPS bende donjo kama mi jopuonjre kuonde mag nyalo some kata thuolo mag somo gi tiegruok mag nyalo kawe e kuonde tiegruok mag ji giwegi. Korka mbalariany waketo nyithindo mag sirikal kendo mag ji giwegi. Mag ji giwegi moko nigi churches kata institutions moko kata mana ji giwegi goeko. Mano mana kor mbalariany kende, korka university. To korka TTCs nitie mag sirikal mwatereji. Korka polytechnics bende nitie mag sirikal mwatereji kaka KUPS. Gimomiyo watero ji kanyo nikech ka gidhi kanyo to giyudo konyruok mar sirikal kendo giyudo help loan bende. Koro mondo mi garama mar somo bed piny ne janyuol to gi nyithindo bende emomiyo watero gi colleges mag sirikal. Ere richo ka nyathi okopo kata obedo gi gombo mar timo gima ng'ato notimo? Pek mane manyalo bedo ne kata ang'o minyalo wacho ka jalony ma samoro keto nyithindo kata nigi thuolo mar ng'iyo rang'iny mar nyathi japuonjre kod kos moromore kode? Timo gima ng'ato notimo ok rach nikech ng'ato ka ng'ato nitie kaka ka ji neni to ji nyalo gombo mondo bed in. Nitie joma ng'eny maneni ka to giwacho ni an adwa mana som journalism. Mano ok rach. To sama idwa timo gima ng'ato timo kata idwa somo gima ng'ato timo tipenjri ni to gima dwa somo ni ere subjects midwaro mondo mi ng'ato okaw tiegruogni. To namba 2 to an kaka an ere kaka an gi teko moko kata strengths moko kuoma kaka an manyalo miyo atim gima ji timo, gima ng'ani timo, gima ahero ma ng'ani timo ni. Koro ichak ing'iyo kendo ni to gima ng'ani timo ni ka osetime matieke to ere chiro manyalo dhiye mondo mi ayud tich ondika kata be nitie ka ok adhi manyo tich be nitie kaka bende anyalo loso gira moro mondo atim kaka ng'ani mondo abed kaka ng'ani. Koro mago gin gik ma idwa ng'iyo sama idwa kawo thuolo mar wacho ni aneno gima ng'ane timo kendo berna kendo adani mondo adhi asom gima ng'ane nosomo abed kaka en. Mano ok rach. Penjo osechako donjo ka Dr. John Oluoch. Ramogi ma Moses bende jasiplane nyalo yudo to en kod D- e biology gi maths. Bende KUPS nyalo kawe to onyalo timo course mane? Course ma wacho ni C plane en gi C plane to yudo D- e biology gi kwano. Openjo ni to bende KUPS nyalo kawe mokwongo to course mane ma samoro nyalo bedo kode maber? Koro courses ng'eny ma ikawe ji gin gihewo 1,000. To nitiere gik moko ariyo sama ng'ato itimone placement kata ikawo. Nitiere courses moko man gi jok miluongo ni regulators kata joma rangogi. Koro joma rangogi go oketo subjects ma nyaka ng'ato yudi koreka odonje course no. To nitie courses moko ma onge dwaro mar subject. Gini wacho ni kiyudo C- miluongo ni mean grade cha to inyalo kawo course makama. Koro nitiere professional bodies goeko kata mwaluongo ni regulators moko ok gite. Ka koro ng'ato dwa timo pharmacy. Yes. Nitie Pharmacy and Poisons Board. Gi regulate course no. Giwacho ni mondo ng'ato bede otim pharmacy
biology nyaka yude kama, kwano nyaka yud kama, language nyaka yud kama. Kanitie kata mana moro miluongo ni nutrition and dietetics, nitie Kenya Nutrition and Dietetics Board. Giketo ni course subject makama nyaka nyathi bede ngadho makama. Tok gi te. Koro manitiere requirement mar ni subject makama nyaka yud gi makama, mago nitie kendo wakono nyithindo. To maonge magina plaid ni tek ni yudo grade makama, idonje diploma, mago be nitiere. Koro gin ginyalo bedo courses mage ahinya ma inyalo nyiso oganda kopogore kod ma bedo gi dho ngere donjo kata mana kuonde tiegruok mano wacho mamoko pachi hie dwani mondo mi odhi e mbalariany. Samoro janyuol temo nyise ni an kang'iyo to neno ka kopo ni dhi e timo tich makama kata tiegruok makama to biro mi yot e dhi nyime gi ngimani. To wacho ni an nyaka tim mana gima kama nikech kae kama luonga pogruok makamagi ng'ado rieko gi sumruok paro i courses mano wacho mane gi chiro ka inyalo jiwo oganda nyikora muga jwang ni koro gitim ang'o ahinya mondo giyud chiro mayot nikech chiro chalni odwa pong' kata kok opong' to nitiere kuonde moko ma nitiere kata mana courses moko mane ji otimo to kata mana kuonde tiegruok wuogi oko nyiso ni oketho gi nyiso ni gionge gi chiro moro malong'o. Ang'o minyalo nyiso jopuonjre kaachiel kod jonyuol mag nyithindo gi kindeni? Gima nyalo wacho ne jonyuol to gi jopuonjre en ni ka giyiero courses to giyier courses man gi chiro mbele. Adiera kaka iwacho no nitie moko ma koro ji ng'enye, ji osetiegore mang'eny ma chichgi koro bet ka rumo. Koro kik iwach na ni kata mana sani nitie joma yudo kata mana grade moromo teroge mbalariany to giwe dhi mbalariany giduogo gitimo mag diploma gi. Tiende ni giserango ma ging'iyo ni mag diploma go eko bro miyo gi chiro mayot mondo giyud kuonde kaka ginyalo tiyo ka gitieko. Koro ok ochuno ni mbalariany ma nyaka ji te dhiye. Gimo chuno en ni itim course ma ndalo mabiro mbele bro ketie yo moro ma iyudo konyruok kaluwore gi somo mane isomo kata tiegruok mane timo. To ok ni ji te nyaka chopa e mbalariany kok ibed ng'ato. Kamano. Musna jalony, nyathi manotimo penj mar klas 12 e higa 2011, that is 2011, kendo yudo C plane. Ere kaka KUPS nyalo konye e yore mag fee? KUPS ok chul fees ne nyithindo, to KUPS timo placement kata keto nyithindo e kuonde tiegruok mag sirikal mondo giyud konyruok mar fees mar sirikal. Mano timore e yore ariyo. Ka KUPS oketi e college mar sirikal mondo itiegri, to nitie gimiluongo ni capitation. Koro jo college ma uterie no chiwo duoko ne sirikal ni wayudo nyithindo kama. Kaeto sirikal oro pesa ma kao fees, part mar fees mag nyithindogo. Mano iluongo ni capitation. Koro mano iyudo konyruok mar pesa kopo ni ionge kaka dikonyri. Namba ariyo, ka KUPS oseteri e college moterie mondo itiegri, to iyudo thuolo mar kao loan, hola mowuok e Higher National Loans Board. Koro ka iseyudo capitation cha, to moko pod odong', idhi chaki filo form timiyi loan. Koro capitation to gi loan together koro keto ni iyudo konyruok mar fees nikech ni ionge fees. Jalony ka winji malong'o itemo nyiso ni samoro nyithindo mokao kokalo e KUPS nigi thuolo mayot mar yudo hola. Gidewo wang'i, mano gima nyalo bet, idewo wang'i gi jochiw hola ahinya to mawuok e bede migepe mag sirikal. Idewo wang'i. To kata kapok nikech nitie moko ma ok dwar wach mar hola, to capitation to imiyogi. Pesa mar fees cha imiyogi amiya direct. Subsidy ni. Tek ni uterie kar tiegruok mar sirikal. Koro sirikal chulo ni. Kaka sani, sirikal kuonde TVET, sirikal noketo fees mariga 56,000. Koro ka waplesi to automatically sirikal oro siling 30,000 kuom fees mari. Tende odong 26,000. Koro 26,000 ni kinyalo nyale tichule. To kopo ni 26,000 ni bipodo kinyal, kore kidhi kwayo hola mar HELB cha. Koro ka sirikal oseoro 30,000 ni, to HELB bendo mimo dong cha. Koro ingeni chal ka gima fees ni no te sirikal ochulo. Alright. Yeah.
Lawrence kawuok Bondo wacho ni George penjna wendo ni kawuono ni to bende ka japuonjero register gi KUPS ma obedo placed ooro kwayo ne odware mondo mi otim tiegruok kamoro mo kawe mo kete kar tiegruok to ok oyudo thuolo mar donjo e kar tiegruogno samoro nikech samoro nok mar omenda kata gimoro achiel kata machielo. Otieko higni adek oko then odonjo e institute moro, odonjo koro kar tiegruok machielo. Bende KUPS nyalo pod manyo ne yore mag donjo apani paro ni KUPS chudo tisewacho ni KUPS ok chudi. Ma engineer Lawrence kawuok Bondo. Wang'ia ni samoro japuonjre notemo to kaluwore gi achiel kata machielo ok oyudo thuolo mar donjo, nyalo bet ni omenda ne onge kata bet ni piny owacho ne nyalo chulo ne moko. Otieko higni adek odhi odwaro kama chielo, bende KUPS nyalo chako miye kendo thuolo koso nitiere di makitemo kuom ranyisi samoro atemo dichiel KUPS omiya to kayudo thuolo mar dhi achaka temo diri achaka temo mar adek kamano nitiere kiwango kata nyadi moketi makitemo to koro KUPS ng'udhi oko wacho ni ito koro chal ka gima ok idwar somo aweyi oko. Nitie weche ariyo kuom penjo ma openj kanyono. Yes. Mokwongo ikwayo placement. Yes. Ma KUPS oplesi to ok idhi ikawo nafas mari kanyo nikech ne ionge kaka inyalo weche mag omenda. Koro nafas ma KUPS oterigo kanyono, nafas no nitiere. Gimitimo indiko barua ne kar tiegruok cha, iluongo ne deferment gi dho ngere. Koro iwacho negi ni KUPS to oseketa ka to kanyal biro sani nikech kama. Koro andiko barua adifa godo sama biro mabedo ready abiro biro. Mano nitiere. To namba 2 mupenjo en niya, ka KUPS oterie kar tiegruok moro tidwani mondo iloki idhiye machielo. Koponi loko bende podi endelea gi bedo ni sirikal chudo ni chakoso. Yes. Mano timore kidwa koterie college moro to samoro bei mar college no kata en mabor kodi kata weather makanyo ok ber kodi, indiko barua. Kisendiko barua ne KUPS kae tiwacho gimomiyo idwa loko kuma no terie cha mondo idhi kuma chielo. Koro en thuolo mwamiyo ji dichiel kuom higa. Ka wasetero ji to wamiyo gi ndalo 30 mondo ing'i anena kaka inyalo, ka ok inyal tiwacho ni gombo mondo gola ka otera kacha. Reason kata sababu momiyo adwaro kamano en magi. Kae to wagoli kanyo to wateri kuma chielo to pod idonga ni sirikal chudo ni kuma nyien midhieno. Yeah. Charles Onyango noyudo D- e kwano, oyudo D- e chemistry, oyudo D- bende e biology to grade ne en D+. Openjo ni bende inyalo yiene kokalo kuom KUPS kopo ne odwaro mondo tim civil engineering. Kokalo kuom KUPS obro ni civil engineering nitie NEC, en syllabus mar NEC, Kenya National Examination Council. Koro obro chako gi craft piny kanyo, kae to bire artisan, obro chako gi artisan higa 2, kae to bire craft, kae to dhi e diploma. Koro kako medo idho cha, koro certificate moyudo manyien no ema bedo requirement mare ngadho manyien modwa bede. Koro chako gi piny to tieko to idho kamano nyaka chieng' osom kako odwaro. All right. Yeah. Koro chaka onyalo chako gi certificate. Odonjo kotieko level no to odonje machielo diploma. Odonje craft. Kotieko craft odonje diploma. Kotieko diploma koro kata odwa dhi university, odhi e university osomo degree. Okay. Nyaka masters nyaka PhD. Penjo moro nitiere ka ok ang'eyo adieche but nikech in ng'at ma wuok ka inyalo lero ne oganda. Ng'ato penjo ni penjna mokwongo, when are the subjects students applying on KUPS now expect their calling letters? Openjo ni koponi japuonjre ma kwayo sani luong kata oboke mar luong ni koro yiere skul makama kata tere skul makama mondo dhi toyude tiegruok wuok karango. Mar ariyo, ang'o momiyo technical colleges machalo Kisumu, machalo Kisumu Poly gi Riat onge e application masani madhi nyime? Ok ang'eyo adieri mane momiyo nawacho ni ok ang'eyo adieri mar mato kech intise bedo king'iyo listi mar kuonde tiegruok gi. Ka nitiere chochni moro manobet be samoro nyalo nyiso nyikwa Ramogi. Koro sani
application madhi mbele en mare joma nie klas 12 sani gine magitimo application. Yes. Nikech ka gisetimo penj December tibro non penj no to duoko wuok January kata February kae to wakawo duoko go to watimo negi go placement. Koro joma sani apply gin joma nie klas 12 to kendo application no itimo e school nikech principals gin iluongo ni principals portal ema gitime. Ka wase place gi mwaketo gi kuonde ma gidhiye mag tiegruok to wabro yawo gimiluongo ni first revision. First revision ka kore mo yiene ji te nyaka joma notimo penj from higa mar 2000 nyaka sani 2022. Kane itimo penj higni 22 mokalo, koro kwa yawo first revision no kore ka gibro yudo thuolo mar apply. Gin application margi koro ok time e school, koro time cyber, kata time ot, kata time computer, kamora mora. Koro ng'ama dwa apply sani ma ok nyathi school mar ja form 4 ok nyal apply. System moyaw en mar joma nie school, jo class 12. Koro ng'ano oritarita sama wayawo first division ka duoko sewuok mar joma timo penjgi to bro yudo thuolo mar apply. Alright. Nitiere penjo ka kendo ariyo. Fredo Mondi kawuok Aringa. Penj na jalony to bende student kata ng'at maonge kod ID bi nyalo kwayo help. Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo, wacho ni nyathi manotimo penj higni mosekalo to pok notimo course moro amora. Ere procedure monego olu kata okawo kogombo yudo placement gi KUPS. Notimo penj higni mosekalo. Bende nitiere kinde ma KUPS wacho ni chakre higa makama pod KUPS nyalo place kata nyalo tero gi kuonde tiegruok. Gini higni kochakore higa mane nyaka koro sani higa mar 2022 ma KUPS nyalo miyo kuonde mag tiegruok. Mar adek, ng'ato nyathi samoro oyudo degree grade. Kasto oneno ni odhi otim diploma course. Mokwongo en gi paro ni ka ng'ama otimo diploma odhi yudo tiegruok manimba mowuok gi piny ma joma weg tije nyalo dware mapiyo kopogore kod degree. Onyalo wacho ang'o e wachni. To bende KUPS nyalo timo ni placement at diploma level with degree grade. Mano penjo. Penjo mar ariyo, ng'ato otimne placement but fee otame. Osechulo siling 1,500 ka tieko higni 2 oko. Bende onyalo dhi yudo placement ka ok ochako timo application gi pesa no. Gin penjo mathoth. Mokwongo en wach mar ID gi help. Koro wachak gi mar ID. Yes. ID gi help, ing'eni help chiwo hola gi holo pesa. To chik mar finance ma Kenya ka ok inyal holo nyathi pesa. Iholo mana ng'at ma iluongo ni adult. To nyathi en ng'ama onge kipande. Ng'ama nigi kipande higa 18 kadhi mbele mane adult. Koro chik mar holo kata banking kata finance ok oyie ne ng'at onge kipande. Hol nyathi ok hol pesa. Alright. Penjo mara nyakibed gi ID, nyakibed higa 18 kadhi mbele inyalo holi pesa. Nikech nyisa ni thuolo mar wang'adore apani weche thoth thuole matin. Penjo mar ariyo ka duokna penjo ni ng'at notimo penj higni mosekalo to pok nodhi e course moro amora. Procedure mane monyalo tiyo godo? Bende onyalo yudo placement gi KUPS. Koro mae mana penjo ni gin higni mage kochakore higa mane nyaka sani ma KUPS pod nyalo tero. Ng'ata manotimo penj kochakore higa 2000 nyaka kawuono mapok obedo placed, mapok apply, oyiene apply kendo wabro place. Right. Yeah. Aya, penjo mogik, ng'ato dwaro en gi degree grade, grade monyalo dhige e university, to oneno ni diploma maber kode. Onyalo timo nang'o. Bende unyalo place ng'ato e diploma ka en gi degree grade. Mar ariyo, nosechulo siling 1,500 mar timo registration. To ne ok odhi. Kodok timo kendo kwayoni. Ochako tiyo kendo 1,500 ni koso en koro ibro tere nikech nosedonje e system mar KUPS. Ka in gi grade mar degree to idwaro timo diploma. Yes. Oyieni. Nikech grade ka iluongo ni minimum. Okay. Kata ja A plane nyalo timo certificate. Alright. Kata craft kata diploma. Yeah. Koro yieni. Okay. To kichul diriyo. Kani isechulo ya apply to pesa mane ichulo no nikech ichule system, ok chule ni chulo cash. Koro nyingi nitie, result nitie, capture details magi.
koro kichak ichul kendo. Apanyo ni penjo ma watemo duoko ka nyakwara Mogi sa emo ng'ado wa weche ne podi thoth ka kendo jalony Dr. John Oluoch ne pod oikore mar duoko penjo ge tok mai thuolo mogik pod gibiro yawo thuolo gi kinde ka kinde wabiro medo bedo kode mondo wapuonjre nyakwara Mogi Ajwang' ka oponi ionge kod ng'eyo kamoro to mi ng'eyo nikech ng'eyo no gima nyalo mi dhi mbele. Nyakwara Mogi gie sani yiena mondo watieke gi kanyo. Erokamano Daktari kuom yudo thuolo mar biro e studio. Erokamano kuom luonga. Thuolo machielo bende ka wagweli tiyie mondo mwakonyi Nyakwara Mogi Ajwang' nyekwa dagi. Awinjo. Erokamano. Samora mora miluonga biro biro. Erokamano nyasingo Nyakwara Mogi tok singo ne an, singo ne in. Ni sasa dwani mondo wang'ad rieko e weche mag keto jopuonjre kuonde mag tiegruok to wabiro luongo Dr. John Oluoch mondo mi obi ka kuwuok KUPSO nyiswa ni to gin ang'o gini mag iko manyien. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Oromo kende thuolo machielo nyinga en George Bati oriti masani. Ni sa kan nok gingono ne dhruv an bende ok ginyal ngono.